Machiegni jahera mar chendo mar penj laktar kamora mora ma intiere kawawacho ni ngima en mwandu. Tuo mar sukari en tuo mosebedo ka chando ji kuom ndalo mathoth mokalo. Odiechieng' ma kawuono wariwore kod piny ngima mar ng'iyo ni to ere kaka jogo mantiere kod tuo mar sukari nyalo yudo thieth kotenore kod tuoni. Ere kaka ginyalo yudo puonj, ere kaka ginyalo dak makare mondo mi gibed kod ngima maber kata doko ni giseyudore kod tuo mar sukari. Mataye chendo ni en Ruth Otieno, amor mar bedo kodi kendo daktari Wambendo sechope studio. Anyisi ni machiegni wagoye mbaka chendo mar penj laktar kokalo Ramogi TV machiegni. Kaka nalero ni chaen tuo mar sukari ka piny ngima hingo odiechieng' ni penj laktar ok wadong' chien kendo amor mokalo ni wendo wa kendo daktari marwa sechope studio obonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage to wadonje twak achiel kachiel mondo mi wayudie lony wayudie ng'eyo kaka wanyalo bet kata kaka wanyalo dak kod tuo mar sukari. Machiegni daktari nyinga Dr. Ambrose Nyangao an jagem Yala Siaya. Anathieth e hospital Nairobi ka. Tuoche mopogore opogore iluongo ni general practice. Kamano. Machiegni daktari kendo amor mar bedo kod odiechieng' ma kawuono mana kaka nachako chendo kane wang'iyo kendo wariwore gi piny ngima mar hingo tuo mar sukari kaka Ramogi TV ok wadong' chien kata matin. Wamula ne ni tuo mar sukari en tuo ma chalo nade, en tuo marang'o. Wang'i tuo mar sukari kata diabetes koka wachak fuono iye nyaka wagika e giko mar chendo ma kawuono. Kamano. Erokamano. Tuo mar sukari en tuo ma nie del mamiyo del ok nyal balance sukari maber e remo. To ka samoko balance sukari maber e remo no, nitie gik moko mabe timore e del ka. Ni sukari manie remo no ok donje e del maber mondo dhi oti kama otiye. Koro yudo ka remo nitie gi sukari to muscles kata buongo kata kuonde madwaro sukari no ok chope iye. Koro control no emotamo del. Nitie kidieny ariyo, nitie type 1 gi type 2. Ahinya type 1 timore ni joma tindo kendo type 1 nyiso ni gima control sukari no mapimo miyo sukari bedo balance no onge deni completely iluongo ni insulin, hormone mon insulin. To type 2 to onyalo bedo ne nitie matin to koromo. Kokamano tentie moromo to kamodhi otiye odinre ok chop kama onego tiye maber. Koro tuo sukari godholuo iluonge ni tuo sukari nikech sukari e gima chende e del. Gikisungu tiluonge ni diabetes to nitie gik moko mang'eny moriwre kanyo. To gimipimo maduong' ahinya mamiyo nyiso ng'ato ngi tabu mar sukari, balance sukari no en mana sukari no ipimo. Iluongo no glucose. Ok sukari te. Nitie sukari aina mang'eny lakini miluongo no glucose emipima ahinya emiyudo ka del ok nyal balance maber. Kamano. En odiechieng' ma piny ngima hingo odiechieng' tuo sukari kendo kaka Ramogi TV kaka penj laktar ok wadong' chien ka wanyalo ng'iyo mana kwan matin nikech iwicho pimonwa kacha type 1 kachiel kod type 2. Kwa ng'iyo e piny mangima wariwore gi piny mangima tuo mar sukari kata jogo mantiere kod tuo ni percentage kwan nyalo chalo nade? E piny mangima kae to waduoke nyaka e gwenge wa mag Kaluo mondo mang'eni kaka onagi to otero wanade oinyo wakoso ko inywa. Erokamano. Percentage ok ni mala ahinya. Joma nigi tuo sukari
ging'eny to ging'eny ahinya ka lure gi population te gimoro ka 5% to 10% mar jok ma achiel atamalo 5 nyaka 10 nyalo bedo go tuo sukari. Nitie jomoko manyalo bedo go tuo sukari to kit dak margi omiyo kata mana fwenyo ni gin ge moko bitimre. Kech wabo wuo bang'e kanyo kaka ithiedhe, wabo ng'eyo ni kit dak be nyalo konyi. Adiera chutho kaka jo Afrika kata wach ni jaluo. Chiemb jaluo machon ne en chiemo ma kata bed ni nigi rem moro matin mar hormone ma wacho milion o insulin cha. To ngimani obedo balance makoro effect mar insulin bedo matin no ok winjre ahinya. Koro inya wacho ni chiemb nyaluo, chiemb African food bet ber gi dak mar sukari. Koro nitie ji achiel ma samoro obedo gi tuo sukari to kofweny. Nitie jomoko mobedo gi tuo sukari to kofweny to pod gi ngima. Giwinja gik moko matino be samoro gi ngima onge gima dhi nyime e kit ngimagi. Kamano. Magwenge ma kaluo ok ong'eny ruok kata kamano entiere to kwanyalo wacho wach mar ne ok ong'eny no nikech kaka wache cha kokipime to kinyal ng'eyo. Kokipime to kinyal ng'eyo to ng'enywa ok pimga. Ng'enywa wan wadhi ga hospital kwa tuo. Makata wan mwati hospital samoro kwa pimga gigo kata konge gimiwinjo ukiwinj kiol ukiwinj ki jonyo ukiwinjre moro itipimango ng'enywa ok pimga. Kuonde ma ji osebede gi habit mar pimo ni emiyudo ka ji yude mang'eny. To kata kamano ng'ama jarateng' Tuche piny ni nitie kodhi ji madhi abich, kodhi madhi abich, jorotenge, Caucasians, nitie the Jews, nitie Mongoloids, to wan Negroids. Wan go thuolo malach mar bedo go tuo sukari. Oh, kipimo gi joma moko. Kipimo go diero, for example. Nikech ena kothwa iluo ni genetic, our genetic makeup. Emomiyo nyalo bedo ni kata dhier wa moro mane wadhier go wacho ni chiemo modhier no. Chiemo no ken chiemo modhier. En chiemo molure mawinjre gi delwa kaka nochwewa wajorotenge. Erokamano daktari, ne wachako kata kipimonwa ni wantiere kod kidienje ariyo mag tuo mar sukari, wantiere kod type 1 kachiel kod type 2. Mabende ni wachno kata ni type 1 thoth ne ong'eny kuom joma tindo. Tiende ni type 2 thoth ne ong'eny kuom joma dongo koso? Type 2 thoth ne ong'eny kuom joma dongo. Type 1 inyalo yudo kata kuom nyathi mek wanyuol. Onge insulin moromo, koro chuno ni nyaka replace insulin. Insulin no en hormone ma miyo otimo gik mang'eny to lakini maduong' ahinya mwanyalo wacho nikech wadwa understand yo mayot. Omiyo sukari ma ichamo kosedonjo e nyimbi modhiyo e remo, to sukari no koro dhi to donjo e cells kama onego tiye. To kapo ni hormone onge to konyal donje cells go. Oge na ene remo kanyo ringa. Koro okonyi be. Ochalo iwacho ga ndie koda ke iniang to kia miet niang. Nikech ondiek kech kaya iniang ka to nikech okoneno ringo okonyal muodo niang. E kaka koro del be chalo koro. Onge gima nyalo nyise ni sukari ni e remo ka mondo odonji tigo. Mano type 1. Koro joma higni 25 ka dok piny kanye kama ng'enye. To inyalo bedo yude ka in higni 25 ka dok piny, to kothiedhi maber to be idaka daka kode mibed nyaka ng'ama ng'ongo. To type 2 en to jabed ga ndalo ma ng'ato osebedo motegno, kadhi higni 35 kadhi mbele kanyo, koro yudo ka beto omedre. Joma moko ma be yudo ko ng'eny kuom gi type 2 ni en joma dendgi pek, dendgi ng'eny. Ratil mamalo mar del gin go. Koro nitie boche moko modhiyo dino kama insulin ne dhi tiyecha. Odhiyo dine, koro chalo ng'ama osoyo kata bolgam e kifungu mar dhot. Koro ka kifungu dhi yawo ni tiyudo kodino kanyo. Koro emomiyo samoro jok ma dendgi ratil mamalo mar del jabedo diabetes. Adwa ni watene gi kidi mana kanyo. Isipimo mokwongo kidieny mokwongo type 1 ma bende ng'eny kuom nyithindo ma pod tindo ma sukari nitiere e remo, to mondo mi sukari nitiere e del to mondo mi odonje e remo en chandruok. Kaito ma kidieny mar ariyo ma bende koro nitiere kaka ratil mamalo mar del nyalo chwale kata nyalo mede. Daktari aneno ka nikelonwa picha moro ka ma bende pimonwa type 1 kod type 2. Samoro koro inyalo pimonwa kokalo kod picha mondo mi johera mar chendo ni ong'i kaka gini
chal ni kama e kaka sukari nyalo bedo e del, to kapo nono ni obedo kama to mano wanyalo luongo ni type 1 kata type 2 machiegni. Koro king'iyo kama luongo tibo neno ng'ama somo to nyalo somo mabet blue mochalo stagi mago sukari ilungo anyiso sukari machenda ahinya miluongo ni glucose. Tie sukeche mang'eny to glucose ni ema itiyo ga ahinya. Koro glucose ni mondo donje e remo ka nitie kama odonjogo ma e rangae kata kifungu moro kama isoyo kifungu ma miyo odonjogo. Koro e rangae ni odwaro kifungu ma yawe. To king'iyo ka ineno ka sukari lile mantie. Omiyo nyaki introduce kifunguno mondo biyo yaw ka kodonje remo. Wae remo donje del. To ka to nitie glucose kaka ne waneno ka, to nitie machielo no insulin. Tine motin, okong'eny. Koro omako onyalo yawo kifunge moko, to nitie moko nyalo yawo. Koro ka insulin obiro modonjo ka, to sukari biro to oyawo ka to sukari donje del. Koro gima timore pogruok maduong' ma ekin ma gi macha ni ma sukari lile monie remo, nitie gik moko be remo lakini illustration to nyiso ma sukari mana sukari mato nigi insulin enani ok ong'eny kaka kaito koro king'iyo pichani malong'o ineno sukari koro tin ka to sukari pod ng'eny ka kichunge mosedonjo ko to kae sukari moko osedonjo koro dong' matin dware ndelo bed gi sukari moromo kod insulin be moromo ka insulin ok oromo to kodonji ka ta nyisi ni ng'ama den nigi ratil mabet malo to nitie kaka odhi odino ka koro kata insulin nitie to insulin ok dhi tiyo maber koro bedo gi type 2 nikech nitie moko mabet pod yawa kamano. Kanyalo ng'iya gi kama bete ni daktari kan laktar kaka in to waneno ka picha mar kidieny mokwongo type 1 mar diabetes kod type 2 mar sukari macha onge gi insulin kata matin, tiende ni koro nyaka ang' many yo ma iketo godo insulin e del mondo mi okonye odonjo e remo kaka dwarore. To type 2 wantiere kod insulin mak mana ni nitiere kaka okodonji, nitiere kuonde modhi odinore mokodonj maber e del ma mondo mi otitije kaka dwarore. Machiegni koro gima duong' ka en insulin yo akanye kamo oae gimiluongo ni pancreas kedhno kama kedhno nitie gidholuen kodhno koro kamo oae e pancreas ni kocha kati chiw yath manyalo miyo kedhno no ti to onge gimogolo koro onge tiende miye yath memuonyo mar miyo kedhno ti ogol insulin. To koni e type 2 ni endo samoro niti kedhno no tiyo tiche moko timoromo koro inya miye yath ibuoge go ni miya insulin mang'eny molokar migolo to tiyo maber kabisa type 2 koni kamano kedhno ni tiyo to koti maber moromo kaka dwarore. Debede ni ang'o manyalo timore e del ka amamiyo kedhno kata pancreas ok ti maber kaka onego bed ni otiyo. Ni temo ngekonwa matin ni achiel kuom gigo manyalo miyo wanyalo bedo kod type 2 diabetes kata tuo mar sukari en ratil mamalo mar del. To kaduoki mana chien matin ang'o momiyo kedhno nyalo bedo ni ok ti maber kaka onego bed ni otiyo mang no mi watuo kata chandruok mar tuo sukari. Iro kamano ka type 1 koni to ng'eny ne iyudo ka gik magolo cells manie kedhno magolo insulin go otho chiegni gi te to samoro be no kolos gi maber se chwechni ne orem ne cells go kobede koro miyo onge insulin magiboloso. Te type 2 koni to nitie gik moko ariyo ng'ama tin ni malo boche go affect kaka kedhno golo to kaito kama insulin dhitie kocha bende asepimo ni be chopo odhi ogeng'o kama insulin onyatiye koro ogeng'o kanyo. Mar ariyo onyalo bedo ni infection moro nodonjo kedhno kae mo destroy ginegeko cells ma produce insulin go mano be nyalo miyo ng'ato bed gi type 2 kata ma type 1 samoro nya destroy te madong matin. Mar adek nitie tuoche moko ma mwanyalo luongo ni del chamore kende iluongo ni autoimmune odhi to ketho cells go oyudo cells go to oparo ni cells gi jo asike to odhi to ok chako gorego to ketho gite kose ketho gito onya kethe mos motiekgi kose tieko gito koro chal ja type 1 to ndalo mochake mos cha to podina ina type 2 nikech ogolo to ino kigine.
Mar adek nyalo bedo ni in gi shida moro e kedhno kanyo, koro chuno kata ne daktari odhi ogole. Ka wasegole to koro ionge kedhno magolo ginino, magolo insulin. Nyiso ni koro nyaka iyud aina insulin moa oko. Ang'wa make maka kanyo wang'iyo odiechieng' tuo mar sukari e piny ngima. Ramogi TV ok wadong' chien kata matin nikech jowa mang'eny nitiere kod tuo mar sukari. Daktari odwa ngeko matin ni jogo ma nitiere kod ratil mamalo mar del thoro bedo kod tuo mar sukari, kata jogo ma samoro kedhnogi ok ti kata ok wuok kaka dwarore bende nyalo bedo kod tuo mar sukari. To ok mano kende, nyalo bedo ni bende samoro gitiyo to kotenore kod tuoche mopogore opogore manyalo bedo e del bende nyalo kelo tuo mar sukari. Wakaw yueyo ka waduogo to wabodhi nyime kod chenro ni. Debede ni jogo mantiere kod ratil matin mar del ok bed kod tuo mar sukari koso? Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Luoko lwedo maber ok duok chien landruok mar midhusi mar corona kende, onyalo geng'o landruok mar tuoche mamoko kaka homa kod ahonda. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So no preference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari, kama ne wamake godo cha, debede ni jogo ma nitiere kod ratil ma piny mar del thothne ok giyud tuo mar sukari koso? Gimomiyo tuo mar sukari bede oko pimore ahinya gi pek mar ratil mar del. To joma dendgi ng'eny nigi thuolo mamalo? Gin gi thuolo mamalo moloyo joma dendgi ni piny. Omiyo jok ma dendgi ni piny nikech kaka wachacha, gima golo insulin no, gima produce insulin no iluongo pancreas kata kedhno ema nyalo bedo gi makosa moro matin. To kapo ni dendi ng'eny to insulin ni tin, to kama insulin dhi tiye bende ochako dino, koro manero yot ahinya mondo ng'ama dende ng'eny ahinya, ng'ama nigi ratil mamalo mondo yud symptoms mek tuo mar sukari. En penj laktar, in bende nyalo penjo laktar kitudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 22600. Seche madhi nyime kod chenro ni. Daktari gi kama wantiere daher mondo mwang'iane ranyisi ma samoro ng'ato winje dende to nyalo chich ni nyaka bedie ni antiere kod tuo mar sukari. Nikech kapo nono ni kedhno ok tiye yo maber, samoro ratil mar del ni malo kuom nyithindo type 1 kachiel kod type 2, thothne ranyisi thoro chalo nade? Abotemo pimo ranyisi gi kalure gi gimomiyo timore. Mokwongo, ka in gi sukari e dendi to kochope ringreni to nyiso ni onge teko, ionge fuel, ionge petrol meringo gi dendi. Chiemo ok chop kama onego chopie. In kod isechamo chiemo enie remo ka, to kama odhi tiye kaka muscles, obwongo, wang' ok ochopi. Koro winjo kiola ola mang'eny, to nikech ok ochop kanyo, iyudo ka del magerre bende koro onge gi building blocks be onge. Koro dhano omedo ma reduce weight mare. Ratil mar del. To kata kapok ichopo kanyo, ka sukari ng'eny e dendi, to nyiso samidhi oko matin, to sukari moko wuok oko. Kale oko matin? E lachni. To mokalo e nyarogno mari mokalo gi oko, to yuayo pi mang'eny. Kae to koseyuayo pi mang'eny, to nyiso ni koro
idhi layo mang'eny. To kigolo pi mang'eny e dendi, to nyiso ni pi ibedo dehydrated, to ijo ka pi tin e dendi. To ka pi tin e dendi, to riyo maki. Koro isiki modho pi mang'eny. Iolo pi mang'eny. To ol be isiki ola. To samoro nitie jomoko ma nikech sukari ng'eny e dendi, wang'i koro ineno ka miri ineno ka gima cha ong'wengo gimoro ong'wengo moro ni e kindi ka gi gimineno, nikech pi manie wang' kama ineno go koro en thick, otimo sukari mang'eny. Koro iyudo ka inena ka iluongo ni blood vision, ichalo ng'ama neno ong'wengo e mbele ni ka. To kodhi nyime ma ok obedo control, tinyalo kata lose consciousness, yueyo nyalo bedo matek, gik manyalo complicate ng'eny. Kapo ni ok obedo control kuom higni mang'eny, to chako ketho gik moko. Oketho adundo, oketho nyaroki, makoro ibedo gi kidney failure, to pachi be ok bitiyo maber with the time. Gik moko kaka heart ka be inya yudo ka nitie fat deposit moko mok tigo malong'o modhi o deposit kuro ka itibedo gik moko kaka heart attack. Nitie kaka gitudre gi hypertension. Sana ahinya type 2 gi hypertension gihero wuotho kanyakla. Makineno ji mang'eny, joma dongo mabet dongo, iyudo ka ng'ato nigi hypertension, to en gi diabetes. Hypertension gi diabetes. Nitie kaka giwuotho kanyakla. Kamano. To nawacho kama kanyo ni ka remo oting'o sukari to sukari no ok chop kama onego bede, to nyiso ni del weak kuonde ma gin at the last end, muscles gini. Koro gimo kaka kute mag bacteria koyudi, to gitawala nikech dendi ok gi defense maber. Dendi yom. Kata ma cells monego bed ni konyi fight infection ka, gibe ok giyudi chiembgi. Koro ok ginyal fight infection maber. Koro yudo ka gin gi adhola ma chango gi ok yot. Koyudo adhola matin to chango ne ok yot. Nitie kaka sana jok ma type 2 inyalo yudo ka kuri ichiemo mang'eny. Nikech dogi mit kusanga timore dendi ka momiyo ichiemo mang'eny. Gimomiyo dogi to koro bedo mamit gi thuon, lakini gimomiyo ichiemo mang'eny en nikech dendi owuon ok yud chiemo. Dendi dwaro. Koro the brain nyisi gani pok wayien. Pok ichamo moromo. Koro siki chamo mang'eny. To in the process, in the long run, kata ok iti kode very efficiently, in the long run ichamo mang'eny tinyalo medo weight. Gimomiyo wacho ni reduce weight en nikech ok ochope dendi kucho, omiyo ochala contrast, but nitie joma medo weight nikech already gi diabetes, nitie joma bedo gi diabetes miyo gi wito ratil mar del. Joma bedo gi ratil mar del no nyalo miyo diabetes mario obed expressed. To kisebedo gi diabetes be koro nitie effect momi ichamo mang'eny ti igine. Kamano, koro mage gik ma donga ahinya ma chendo kuom diabetes. To iwinje ka dendi ok enin. Iwinjo ka thothne yola. Nikech sukari ok chop kama onego bed nochope. Iwinjo ka bende samoro kaka ni wacho kapo nono nitiere kod adhola ok chang mapiyo nikech nitiere kaka dendi ok yud madini kata manyalo konye mondo mi ogore kod adhola. Tiende ni fuoni ni yom. Kati pimo no kacha ni samoro inyalo medo ratil kendo mang'eny mokalo kotendore kod paro ma dendi wacho ni godo ni onge kod sukari moromo, tiende ni onge kod chiemo moro midwa ni mondo mi chiem to kelo ni chandruok. Neno kata ka bendi mulo weche mag olopi mang'eny. Mamano en ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni antiere kod tuo mar sukari. Ere kaka inyalo pimo olopi? Mi wacho ni ma atokora neno ka ole mang'eny ahinya. Nyaka bedie ni gimoro rach. Kata riyo inga mang'eny nyaka bedie ni gimoro rach. Ere kaka ng'ato nyalo pimo ma? Otek pimo, lakini dendi ing'eri wuon e dendi. Kapo ni kaka joma dongo, nyithindo samoro tek mondo fweny, lakini kaka joma dongo ing'eri wuon. Ing'e gima nendi chamo, kaka nyuka gini kimadho to samoro yudo ko idhi oko mang'eny, to samoro kimadho nyuka no. Iwinjo maka isiki dwa mana idhi oko. Idhi olo pi. Riyo be ing'eri wuon. Ng'eny ji ok modho pi mang'eny, to kisiko riyo inga. Imodho tidhi oko. Imodho tidhi oko. Gima duong' ahinya ni ine that difference, ine change no. Ninyo chan ga kama to koro sani tian kama. Kiki igno, kiki gimoro koni ni
piny olokre. Kin kamoro kaka gweng'wa kocha kuonde ma pinje liete. To ema pod iwinjo ka isiki modho, isiki dhi oko. Kech kuonde ma piny liet, ka piny liet ahinya, imodho ti luya ema tuchni mang'eny. Koro ok dhi oko matin mang'eny. To kaponi imodho ti olo pi mang'eny, kata ka piny liet, sweating ni be samoro bende mana ti, to matiende ni sukari ni malo. Koro ka sukari osekalo filter moro, to gini kone, to giywayo pi mondo gidhigo. Kaiti ilus pi mang'eny. Diere moro apani chino mar penj laktar ka ane wawinjo ni samoro kaponono ni eseche magotieno inyalo chung kata di beach kata di uchiel kiolo pi, mano en ranyisi ni nyaka bede ni gimoro rach. Erokamano kuom paronwa mano, nikech gotieno em dalili mang'eny ji bofwenyo molo godiechieng'. Nitie gitu sukari. Godiechieng' ng'eni tiyo e wuotho e dich. Koro gimoro nyalo pok ka wilo wi mok notice ni sedhi mang'eny ahinya, pi be isemodho mang'eny. To gotieno to kiwinjo ka riyo ingi, to nyocha be ok ichiew ga diero otieno ni dhi oko diriyo didek. To riyo ingi tidwa dhi oko didek ding'wen. To mano ichich, nyaka ichich achicha kendi. To i combine gik mang'eny, daktari to bo combine gik mang'eny. To ng'at mani ode to onego be ni chich chon. Daktari ng'eny ji biro irwa ka osebudho kode. To gik ma ng'ato combine eni ng'ato dhi oko mang'eny, omodho pi mang'eny, owinjo kosiko ola, nitie gik moko kaka wang' tiyo kone ka wang'e tiyo maber ahinya. Gik mang'eny ma ka ng'ato pimo to ipenji duoko, ipenji penjo ti duoko. Iwinjo kisiki denya to samoro nitie achiel moko kuom gi eno winjo kosiko yieng'a. Nikech sukari be kang'eny remo to dhi nyiso brain ni wan maber. To koro isiki winjo kiyieng'a chiemo ok chamre ni. Emomiyo one of the reasons momiyo be ng'ato dhero kamano. Daktari, tudruok mane mantiere kind tuo mar sukari kod koso nindo kata kod wich ma wingni winjo ka gima wiyi rundore arinda idwa ni mondo migori piny? Sukari e chiemb obwongo. Koro ko obwongo ok imi sukari to ichalo ng'ama nigi gari to komi fuel, okomi petrol. Koro sukari e chiemb obwongo mamiyo koro ka ok oyud sukari moromo. Kechako ni sukari cha ena remo ka to kodonj kama odwarre. Koro obwongo ok bitiyo maber nikech owinjo kodenyo. En to denyo. Emomiyo koro samoro wirre, samoro inyalo lose consciousness, kaeto samoro be ibedo gi wang' mok nen maber nikech sukari go ok chop kama onego gichopi. E kidieny mokwongo mar chenro ni daktari ni mulonwa kacha ni thothne tuo mar sukari kaachiel kod pressure kata hypertension githoro wuotho kanyakla kata gin rude. Gierore mokalo. Tudruok mane mantiere kind ariyogi? Tudruok maduong' mosefweny gi utafiti malong'o to onge. Tiparo oseyud ni nitie kaka genes moko dwa chalo kuom ji ariyogo. Ng'ama nigi diabetes kata ng'ama nigi high blood pressure, nitie genes moko ma opang kodhi moro magin go. En gima ok inyal wacho ni ka koro ng'ane nigo to ng'ane nyaka bedgo. To lakini jomoko be onge gi tuo mar pressure, ten gi diabetes, sukari, moko nigi diabetes, onge pressure, tuo mar sukari. Kamano. Koro kaka enano seng'i kipimo utafiti maber tineno ka gidhi ambatana ng'enygi. Ok wawach 50% also yudo ka diabetes nitie, pressure be nitie. To gina gik moko ma ka onge observation ma ng'ato neno to kinya fwenyo ne exactly what it is. Although no say yud gik moko achiel modwa chalre kamano. Ero kamano ahinya. Ponono ni her mondo bipenj laktar, namba mar simu en Iboneni TV mari kata namba mar SMS en 23 ponono ni diher mondo ming'e gimoro amora kotenore kod tuo mar sukari. Daktari, e kidieny mokwongo kacha kane wang'iyo tuo mar sukari, ni wacho kacha ni ng'ato nyalo bedo ni entiere kode kata nyalo neno ranyisi kaka ne wawacho cha, ma samoro iolo pi mang'eny, samoro riyo ingi mang'eny, samoro iwinjo kiol, samoro iwinjo ka itiere kod adhola tok chang mapiyo piyo. Mago mana ranyisi to thothne ok fwenyga nyaka pimi ni entiere kod tuo mar sukari. Ere kaka ipimo ga tuo mar sukari? Tuo mar sukari ipimo nyadiriyo. Madiera manyami adiera mar tuo sukari en mopim remo. Ipimo remo tineno ochopo kiwango mane. En luwore gi standard mitiyogo, lakini onya bedo 3
4.5 nyaka about 5.5 kama normal kanyo. To ka bang' chiemo kama to nyaka tabedo nyaka 8 kanyo. To achiel jomoko nyadhi nyaka 10. Koro oken gima inyalo neno gi wang'i kama. Gik ma wacho go te nyalo timore ni ng'at ma onge sukari. Ka achiel kuom gi en ng'ama nigi infection korka system mare mar oko matin. Inya yudo ka iolo pi mang'eny, to nikech iolo pi mang'eny nyang chunin be modho be nyaka imodh mana mang'eny nikech ibedo dehydrated. Koro giminya pimo go malong'o en maremo. Mar ariyo, ten yemo yot pimo, en pimo lach ng'ato. Ipimo tiyudo ka nitie sukari e lachno. Chon kabisa. Ka ning'iga ni ng'ato nigi tuo sukari, en kodhi olayo kamoro to kich ineno kabiro kanyo. Nikech sukari nitiere e oko matin. Koro ng'eny ji ne fwenye kamano. Koro ka sukari yude e lach ng'ato ting'eyo ni e oko ne matin, ting'eyo ni ng'ani nyalo bedo gi diabetes. Kae ti confirm gi pimo remo. Kise pimo remo, tinyalo pimo kinya pimo ming'en to remo ni osega bedo kong'eny gi sukari kama, kosayude maka dichiel. Nitie pimo ro minya pimgo mayud ni remo ni osega bedo ka sukache ni malo e ndalo duto te. And gimomiyo mano important en nitie e ndalo mang'eny, ok ndalo duto te. Gimomiyo mano important en nitie gik moko achiel mamiyo sukari dhi malo. Ka imadho sukari kata inang'o sukari mang'eny, to nyaka ng'o ichorre malo luwore gi sama ipime. Nyaka ng'o chorre malo to del duoke piny nikech gin control kendgi. Koro ber ka ng'ato ng'eyo to sukari mwayudo ni nyocho bedo ga kama koso en mana sani ema yude. Kamano. En penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Tarik 14 wahingo odiechieng sukari e piny ngima, kendo kaka Ramogi TV okwadong chien kata matin. Wakawuoyo ka waduogo tabo mi thuolo mondo mi iwuoye kod laktar mondo bi penj laktar pono no nitiere kod penjo moro amora kotenore kod tuo mar sukari. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Olive Limited yango nuna Serian Ridge Phase 3 e gwenge ma Kimuka e Ngong apaya mar Ngong Suswa. Wan ko title deeds moikre, beacons mosegur, yor mapa maber e kindgi, chiel moluoro gi te, pi, stima kendo en but skul ma sirikal kod alwora mokwe. Magi duto de nengo masiling 650 kende. Lo madirom 50 by 100 kata an 1/8 of acre. Tudri kodwa e namba mar 0704-300-300 modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre tarik 19 dwe mar 11 higani, kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow. It has a Zambian name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811*277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.
owacho mamalo wuok mager kendo singo rakore kod weche arita ma oserochore ahinya e boma ma Nairobi. You will be having top level managers as well as middle level managers. Well, PS, I just wanted to know how you intend to work with them. Chenro mar dayo dho jogoro mongirore koro chakore ayanga e tielo mogik mar guro sirikand William Ruto. Nikech joma nigi diabetes koro dhi safa mang'eny nikech kech is there. To komedore gi kech mar diabetes to ng'ato koro nyalo hinyore. Jo Kenya mathoth ni kod midhiero mar tuo sukari ka kuonde pimo tuono oyangi ni nok mokalo e pacho ka. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi Tv ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar sukari odiechieng' ma kawuono kendo kwadong' chien kata matin. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236000 to bende inyalo go simu kokalo line mar namba ma inene TV mari mondo mi penja laktar nikech daktari nitie studio kendo ikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuo mar sukari. Daktari ne wang'iyo kacha yore mag fwenyo nitie kod tuo mar sukari. Waneno kacha ranyisi kaito wacho kacha ni gima duong' en pimo remo kata oko matin mar ng'ato. Daktari, pimo tuo mar sukari en inyalo time tima kamoro amora ng'ato nyalo time kende koso nyaka ng'ato dhie ir laktar mondo mi oyud kaka ifwenyo ni nitie gi sukari koso onge godo. To kapok iduoka wantiere kod simu. Hello, penj laktar? Hello, Ruth. Machiegni? Ma John Mabi. Machiegni John, penj laktar? Na penj daktari ni ya kuom tuo sukari. Nitie yedhe milando social media machalo Dextan, gilando ni thiedho diabetes malal chuth. En onyalo wacho ang'o kuom wachni? Jomoko be wacho ni herbal machalo chia seed, machalo hibiscus, ni kichamo to tuo sukari nyalo rumo. Be nitie kama tuo sukari ni nyalo rumo ahinya type 2 mowuoyo kuom mamako ji nikech your guys intestines are not sensitive to insulin which is being produced. Tuo mar sukari erokamano. Erokamano nya John kendo aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa e penj laktar. Daktari ne wantiere kar pimo tuo mar sukari kato ne wajidhi donje thieth apa ne wadonje thieth achiel kachiel seche midhi duoko godo John bende kotenre kod thieth mar tuo mar sukari. Mokwongo kisefwenyo ni ng'ato nigi diabetes to koro ber ka ithiedhe. Thieth nitie kido mang'eny to maduong' moloyo e thiedhno en ngimane kaka odak. Onego gibiluon lifestyle. Ngimani kaka idak. Onego bed ni inyalo timo exercise, inyalo chiemo e yo makare, inyalo nindo e yo makare. Chiemo michamo, kit chiemo michamo be ipimo ni kaka onego ipime. Nikech kaka diabetes en tuo mar sukari. Kichamo sukari mang'eny dendi to bo chandi. To kichamo moromo to be onyalo manage ng'eny gi kaka type 2 gi. Mar ariyo, ng'eny chiemo mwachamo kaka wan joluo, kuon ng'eny kata chele mang'eny kaito gudongi to iketo matin tin. Kuon no kichamo kata mchele no kichamo, mondo dhi odonje e dendi motie dendi, iloke mobed sukari. Kore kochako donje dendi. Koro kichame mang'eny idwa chalo ng'amo nango sukari. Koro mago lifestyle manyaka puonji mondo ibed go. Omiyo thieth chakre korka lifestyle kae. Ang'o matimore? Kapo ni yudo kata infection moro, tiyudo ka tek mondo i-control sugar. Kapo ni infection nitie, to mondo sukachi obed control tek. Koro ber ka infection kobede, tithiedhe mapiyo. To sukari be kane malo, infection kobiro, to tek mainya mondo ithiedh infection. Koro yath mithiedhigo, be nyaka bed yath ma ng'ato osepimo moneno odhi tiyo maber. Ok en yath mikawo ka e duka. Kaduogo e penjo ma John, gima duong' moloyo en i-balance sukari kod insulin. Koro kiwinjo ni yath mar nyaluo moro kata herbal medicine gi samoro tiyo, samoro riam 100%. Gima duong' en sapo ni tiyo kode, be ipimo ga sukachi. Nitie ji mang'eny modonje herbal go, nitie joma ng'eny modhir joma thietho mok modern medicine, mo asua gin adhi tieko diabetes ni te.
to samoro duoke mana piny kech kaka wanyisi tiji mang'eny man sukari ni malo to onge symptoms magin go ka gik moko osedhi marach koro ka gichako winjo symptoms koro samoro duoke mana piny koro kokipim ga sukari to nyiso ni complications ma diabetes kelo ka chako mamedre e dendi mos obo nego gik moko te koro kanya wacho nitie yath mathiedho diabetes marum te to lakini nitie diabetes joma nigi diabetes moko chuno ni nyaka ti gi yath gi change mana lifestyle emomiyo chako gi lifestyle i change mana lifestyle ni gik michamo kakidak to sukari ni beda control koro gima da wach ni kar wacho ni onge yadhno kata nitie yadhno kapo ni decide kapo ni yiero ni mondo koro itie yedhe moko bila tablet motiyo hospital gi to gima kik wilgo en pime siaka sa ni to en gi kar kanye to lifestyle be nyaki change nyaki loka idag ngima moro ma sukari michamo itiyogo sukari michamo en moromo kata gik moko kaka mogo chapati bando michamo muda gi mago gik manyaka kore ketni ing'eyo kaka itiyo kode maber nikech ka ngikete dendi timedo sukari e dendi nikech chiemo duto te iloko sukari chiemo ng'eny gi iloko sukari achiel moko lokore to donje yo moko kaka proteins donje yo machielo lakini gok modokor ka starch gi gin to gilokore sukari te mokwongo erokamano wantiere kod Pauline e line. Hello Pauline, penj laktar. Molin machiegni Molin, penj laktar. Awuok Olo machiegni Molin. Tuo sukari asebet godo kuom higni 3 to koro nyocha ne sikacho aidho tadhi osiptal to omiya yedhe koro pok achango bata konchiel kawuok e bam na nyaka piny otho kanyono piny to chal gima nyono kata ng'wenyo to ok ng'wenyre koro tiende ni rama orama nyaka chonga nyaka bembena koro kang'eyo kaka daktar nyalo konya nikech nyaka lese tienda lit kanyono piny to chal kata gima nyono koro adwa ni konya laktar. Erokamano. Gimi wacho no kaka nenda wacho ni sukari ni e dendi to kochop kamotie nitie leche moko miluongo ni nerves ma winyo sensation kendo gin magimiyo inyalo bedo ni wuotho kata nyalo bedo ni flex muscles ni nitie mako makelo rem nitie moko manego rem koro ka sukari ni malo ten malo ndalo mang'eny kendo siken gaina malo to ketho nerves go bende koro iwinjo ka kati ndhuni to kiwinj gima kagima dendi othokalandhidhi to koro gima iwinjo wacho na late nikech ng'at ma winje to nyalo wanda mama ni wacho no kuwinj gimoro to be winjo ka late akia ni katiendi otimo thudhno cha beje en dholuo ma ji mang'eny ong'eyo makidhi nidhi chung' malo to kigo tiendi piny ne tiwinjo ka late kabisa mano nerve manende odire kamoro koro samoro ogonyre to nyalo bedo ni tuo mar sukari be timo ga kamano miyo kaka message ringo ka e dendi kaluwo nerve no okethre koro timo gimen ma beto yudo no nya timo onya be no ringo koro iwinjo rem tiwinjo ka be ijony e yeno koro gima duong' ahinya kapo ne sukari kende emokele to mano sukari ne manyaka bed control maber to lifestyle cha exercise physiotherapy gik michamo go nyaka konyi mondo tieni no bed maber to samoro ken sukari kende samoro dipoko bedo gi hypertension ka be timo the same thing samoro dipoko bedo gi more onding'e ku kacho wacho ni chak bathe koni ka gimothote kamano koro onya bedo ne nding'e ka to toki ka modhiyo dio nerves moko koro nerves go ema golo rem iwinjo no tiwinjo ko tho kalandhidhi or something like that dholuo to iwinjo ka gima bathi kono to aparo ni kane ber to nego none malong'o nikech kaka wawacho ni sukari be biro complications ne koro samoro nyalo bedo ni mama ni kosebedo sukari higni 3 to sukari no nyalo bedo noidho chon ofwenye ma higni 3 mokalo
gik moseketho kapok ifwenye. Gi kanyo no gi simbo molino daher mondo mang'ane complications mag tuo mar sukari kata tuoche maluore kotenre kod tuo mar sukari, kethruok kata wuoruok mar del kotenre kod tuo mar sukari, nikech kotenre kod kaka molin wuoyo ni gini kelo ne chandruok nikech owacho ni sukari oidho, koro nitiere kaka ngimane olokore. Anga complications mag tuo mar sukari. To kapok iduoka kanyo daktari, daher mondo mwakawe simbo. Monica. Hello Monica, penj laktar. Hello. Machiegni? Ya, oimore. Oimore Monica machiegni. Adom na penjo laktar, an antie gi tuo sukari from 2012. So, okay, antiere on treatment. So, shida ma yudo en ni olo pi mang'eny kabisa, bedo odiochieng' bedo otieno. Dho pi bamodho mang'eny, koro akia ni mano be nitiere gi en a problem. Koro amadwani daktari mondo nyisane. Erokamano Monica. Erokamano. Onyalo bedo problem moa kuonde mopogore opogore. Mokwongo en tuoni mar sukari nyalo bedo ne mokelo problem no. Ka sukari ng'eny to idhi oko mang'eny timodho pi mang'eny. Mar ariyo onyalo bedo ni infection moro be odonje nikech ng'ama nigi tuo sukari be infection yot ahinya mondo yud. Koro isiki dhi oko mang'eny timodho pi mang'eny. Mar adek onyalo bedo ni en tabia moro ma koro isebedo go ni nisiki modho pi mang'eny. Miketa kete pachi koro kimodho pi mang'eny to del be nigi mechanism mare nyaka otimango. Nyaka ogole oko mang'eny. Koro ber ka isiki pimo sukari no mondo iking'e pimo sukari kod oko ni matin mondo iking'e to shida nyalo bedo kanye. Rach kwacho thieth gi en ni ok gin ga straight forward kama mandi pim ni abima ng'ato ni mae kaka en. Kokipimo mi ifwenyo gima shida en to duoko no samoro ok rom ng'ato. Duoko maduong' moloyo dhi mondo ipim kata kin gra pime odi pim mano kaito ka ober kata rach tipim losruok ni matin bende mondo ing'ego kama. Manyiso ni gima owacho ni ponono ni ok chande ola pi mang'eny to mudho pi mang'eny tentiere thieth ok onego bedo kod wasiwasi kata matin kosefwenyo ni rembe sukache tin to sukache oroma to chiembe be ni kare to konego bed gi wasiwasi mang'eny ahinya mopimo lach be moyudo ka losruok ne matin no be onge infection to koro gima mi wasiwasi onge kata achiel kata kamano nitie kaka okimorgo lakini samoro nyalo bedo ni dago timor maber. Magi mwadhi duoko molin kantiere Kisumu en ni mondo mi odog ir laktar mondo mi ng'iya ne to ang'o momiyo dende tho kala ndhidhi debe nitiere chandruok moro nitiere kata bocho ne mondo mi ochako tude kod lakteche kaka mag ruecho physiotherapist mondo mi oyud kaka nyalo konyo ruatiende ne mondo mi oyud kaka nyalo dok e ngimane maber. Kaito i advise chiemo mamoko be nitie chiemo moko maber ko otiyo go mang'eny kaka neno picha moro waketo ka oketne vitamins kanyo olembe gi nitie olembe moko mabe kichamo to ber kodi tinyalo medi yedhe moko be ewi yedhe meke sukari mondo olos ni nerves go mondo chang piyo. Gi kanyo ne madonje weche mag chiemo mage ma jagono mosepimo unitiere kod tuo mar sukari onego bed godo mabor kopogore kod kuon mani wacho ni lokore sukari piyo oloko mchele omuogo chapat kod gik makamago chiemo mage monego bed ni ng'ato bedo godo mabor kod monyalo keto mang'eny e dende mondo mi okonye kata doko ni oyudo thieth. Okay. Ng'ama othiedh tuo sukari mothiedh e yo makare daka ngima maber kaka jomoko onge gimono dire ni chiemo moko ok ocham ma ok achamga to maduong' moloyo ni chiemo te kichamo tipime kaka ichame ok ichama chama ni koro wane party chiemo wuok kaka ni wacho korka kuonku iduoke matin rice ka iduoke matin to ka ber moloyo tidok kaka ne wan jo Afrika ne wadak chon bel muogo kal mage chiemo mage gik miloso go kuondi nikech kaka ne chwech gi bedo kal gini go en kichame to sukari no donje dendi matin mos mok chandi gi kaka dendi obet koro yudo sukari kar moromo kata chame mami yieng tiwinjo yudo sukari kar moromo e yo mowinjre okigole tedi chiel kaka kuon rega gi samoro meke mufuko meke ginege samoro kichame to lokore te sukari daka chiel to kata bed mane ngima to sukari dhi malo matin sukari nyaka idhi daktari wach mogik ma di her mondo mi wewa godo ma ok di gombo ni wiwo wil godo kotenre kod tuo mar sukari en ang'o?
ka ichich ka ber to ber ka ng'ato pimore kata dichiel e higa mondo ing'e hali ni to kapo ni chich dhi opimi pimi e chemist pimi hospital kata inyalo pimori kendi erokamano ahinya pono ng'ato dwa neni daktari yudi kanye iyudo hospital miluongo ni Luton en Ngong Road kata Better Living man Valley Road. Erokamano ahinya daktari. Amor ga mar bedo kodi kendo ageno ni chieng' moro ka waluongi tibo duogo wagoye mbaka e chenro mar penj laktar. Kawuono ne waingo odiechieng sukari kata tuo mar sukari e piny ngima kaka Ramogi Tv ok wadong' chien. Erokamano daktari. Erokamano. Kaka wacho ga kae ni ngima en mwandu. Wach maduong' ma daktari owewa godo ni ponono ni chich to dhi pimri. To gima duong' ni kik wadonje lony ahinya. Wadonje chiemo kata wadoge chiemo mane wachamo chon. Wadoge omuogo, wadoge bel, wadoge kal, wadoge chiemo ma onge kod sukari mang'eny kata chiemo ma bende ne wawacho ga kaka jowa ni gin chiembwa mag nyaluo. To kik wadonje lony ahinya nikech waneno ka lifestyle kelonwa chandruok mar tuo mar sukari. Ponono nitiere kod tuo mar sukari inyalo dak ngimani kaka pile, omiyo kik ibed maluor kata matin, madh yath, muony yath, to itim gigeni kaka owinjore, tibro neno kok ibibedo kata gi chandruok kata matin. Nyaka kendo odiechieng' machielo kabukelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.